Machiegni kendo nyakoro mgajua. Joneno e buch jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achija moko 93 ma itudo gi nek mag oganda mag Alamore Bungu ma Shakahola ne gikone koro ochako chiwo nendgi e doho ma Shanzu e kaunti ya Mombasa. Ibrano mane dhi nyime nyim jang'ad bura Lia Juma, okil mar piny owacho Jami Yamina kone giiko joneno prochiko makoro biro chiwo ler e wi nek mag dhano 446 maringregi noyudi koiki e bungu ma Shakahola. Kata kamano moko kuom joneno go dhi timo nendgi apanda ma okelela bang' doho ma Mombasa podho kwayo madwaro ni omigi arita makare kendo gichiw nendgi ma onge goyo gi picha kata mako duond gi jofwamb weche. Achiel kuom chenro mar doho ntiere godo gin timo limbe e bunguno ma Shakahola kama nek makamano timore. Dated 11th of June 2024. La zaidi ni kwamba kwa makubaliano hii mahakama itaweza kuongozwa na amri ya High Court ambayo ililetwa mahakamani ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu. On the protected witnesses listed therein. Kwa hao mashahidi wanaochungwa waliotajwa katika amri hiyo. And then the last one is by consent both parties to make oral opening statements regarding the case hearing. We will present both direct and circumstantial evidence with around 90 prosecution witnesses. Wataweza kuleta ushahidi wao mahakamani, yote ushahidi unaoongea directly ama ambayo inahusisha ya mashahidi 90. We'll also adduce numerous pieces of real and documentary evidence. Wataweza kuleta pia vielelezo mahakamani, including electronic and other forms of digital evidence. We'll rebut all the claims, wataweza kukataa madai yote, assertions and allegations madai na chochote kitakachosemwa made by the prosecution, ambacho kitaletwa mahakamani na kiongozi wa mashtaka, and in the process, na kwa hiyo njia we shall lay naked wataweza kuweka wazi the false allegations, madai ya urongo, claims, madai and charges na mashtaka that were leveled against our clients.